Gavana mar kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir osingo mar chugo aguch omuom mageto kelo dongruok e wards mopogore ma Mombasa ma idendo ni Ward Development Funds ma en kata bang' doho mar Supreme Court ne rem ma ok opuodho report mar BBI mane ochuogo ni riwruog Azimio la Umoja ma bende ne geto chugo aguch omuom no e counties duto ma pacho ka. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko miyowa ler mathoth ewi wachno. Governor mar County ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ne omolo e lok tich mar Tent County ma Mombasa mar golo twak mare mokwongo ka achiel kod yawa yanga od bura mar adek e County ma Mombasa. E romono mane okelo kanyakla MCAs ka achiel kod moko kuom jood bura mamalo, Nasir ne osingo mar chiero wach aguch omuom mar dongruok e wards ma endene ni report mar BBI manyocha doho mamalo mar Supreme owito oko. However, we will not be deterred. And I want to assure this Honorable House that we are working to find a legal and appropriate way of making the Ward Development Fund a reality for our people. E twak mare, jatelo no ne ojiwo jood bura mondo mi owuog oko motegno mar tiyo ne jopiny kendo chopo dwachgi. Dhier mokoni okwako oganda mathoth ka achiel kod wach nok mar tije, okoni en gino manyaka ketie ong'ala manyime. We will bring down the cost of licensing for tuk-tuks, public service vehicles, and startup businesses while making the process digital, transparent, and devoid of human interaction that may occasion corrupt practices. To kata bang' bedo e apise thuolo matin ne dweche ariyo, ne ogoyo poro ne tende mokoni osechako dino rode mosebed kitiyo godo e lodho omuom mijuogo kuom jopiny. I began by reorganizing and revitalizing revenue collection in the county of Mombasa. This process has led to the improvement in the collection of our own source revenue by up to 70%. Bang' romono, moko kuom jotelo ka achiel kod jopiny ne jopuoyo paro mar chugo aguch omuom mar dongruok mabiro bedo e lwet MCAs e ward magitele. Gimomora en gimiluongo ni Ward Development Funds. Mane momora kabisa nkech mano koro kelo meaning mar devolution, the clear meaning mar devolution, makoro oganda wa bro yudo konyruok machiegni. Kiwasilishwa bungeni, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kuipitisha. Kwa sababu itafaa wananchi ambao wako chini, na mtu ambaye yuko chini na wananchi sana ni MCA. Pesa wadwa ni pesa ubinwe county. In fact this particular plan was in the BBI. To wadwa ni gino mundu chiere mondo this thing odhi mbele. Pesa ubinwe mang'eny e county. Gikone tokoro od bura mar adek e kaunti ma Mombasa kae oyawa yanga ka Governor Abdulswamad Sharif Nasir koni gidwa keto maino e bero uchumi ma pacho ka to chutho e sekta mar ohala ka achiel kod mano mar limbe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.